Kopogore koda mano, jood bura mag oganda Luo singo mar siro lwedo sirikal mar jatend piny William Ruto kendo weyo chenro mag luongo ng'anyo bang' jatend piny William Ruto gwelo yawuotgi e sirikal mare. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi okwayo oganda Luo mondo osir lwedo sirikal kaka yo mar yudo dongruok. Wandai oduoko erokamano jatend piny William Ruto kod ogayo mar ODM Raila Odinga kuom miye thuolo mar bedo jatend migawo ka osingo mar tudo stima e gwenge ma Kaluo kod Kenya mangima. Chris Owino nigi maler. Jombe ariyo kende tok josiasa mag duond bura mag ODM donjo e piny owacho mar Kenya Kwanza. Moko kuom josiasa mag duond bura mag ODM mawuok e oganda Luo owuok oko mar siro sirikal ka giloso e kinde nyasi mar duoko erokamano kaluwore kod gwelo mar James Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko e kar chung od bura ma Ugunja. Jood bura go wacho ni onge ka ginyalo kwedo sirikal ma yawuot gitiye. Nawacho ni sirikal rach mana kionge sirikal to sirikal rach. To kisedonjo sirikal to sirikal ber. Akianu winja. Jadi moyie koda. Sama sirikal ng'ati onge magi wacho gi magi loso kanyini kia. Dong mano sirikal rach. Koro sani jothuru kadwa winjo gimoro ni yudhe moko chikre kon gi kon ni go koko ni sirikal. Ugo kon sirikal to ng'atu man kure man mandiko ema loso sirikal kuro. Ni ng'ato wacho nan mondo adhi atim maandamano e Arambe Avenue kuma mbadi mobetie gi pes sirikal. Mano wi ber kose wi rach. Peso luoro koko joluo peso luoro koko. Onagi telo luoro koko. Kikugo e koko Ugunja ka. Jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo mabende oyuoro e nyasi makamano okwayo oganda Luo mondo sir lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. Kupenjo josiasa manika ni onge ng'ama go siasa ma gombo ne ok bedo e sirikal kata loso sirikal. Kawuono koro wan gi yawuotwa gi nyiwa manie sirikal. Gima duong' mwanyalo timo negi en ni wabog tiendgi lo. Maka gidhi wacho weche mathurwa ka Nairobi to gik magi wachogo chalo gi kido mwanyiso kako oganda. So watemuru matek ni weche makoro ne wan godo chien ka koro bed ni waketo kande. Kata kamano negi kwayo Opiyo Wandayi mondo ti kod lemo makamano mar neno ni gwenge duto mag oganda Luo oyudo teko mar stima. Giywak ni oganda Luo osedong' chien e weche mag stima ka ipimo kod gwenge mamoko e pacho kae. I sit in the committee of energy. I know a lot of things that have happened. But you have an opportunity to help our people. If you go to Central Province, majority of constituencies are at 92% in terms of electricity coverage. If you come to Siaya, we are at 66% in terms of coverage. In fact, in Siaya, it is only Ugunja and Game that have a marginal coverage at 72%. Kauloso e kindeno, Opiyo Wandayi oduoko erokamano e jatend piny William Ruto kod ogayi mar ODM Raila Odinga kuom miye thuolo mar bedo e sirikal. Wandayi osingo mar neno ni jopiny oyudo teko mar stima e miechgi e counties ma Kaluo kod Kenya mangima. To adwa mondo ago erokamano maduong' ahinya ni jakom Raila Amolo Odinga kuom kawo thuolo makende mar kato kauli, kuom kawo thuolo makende mar ng'ado bura ni mondo wan kaka jochama mage mag ODM wadonje sirikal mamalo mondo watigo. To achaka go erokamano ni President William Samoei Ruto kuom kawo thuolo makende mar loso sirikal moriwo jo Kenya te. Te sirikal moriwo jo Kenya teno oneno mondo an oketa waziri mare machung' ni weche mag stima. Chris Owino, Ramogi TV.